Mgajwang chenro eno imore wadhi mbele gi miweche manyien. Bang' sirikand kaunti ma Nairobi loro magawa ma Quiver Stick House kaluwore gi thum mane goyo koko mokalo ne jodak ma alwora mare. Tend Nairobi ochako apedha nyaka e kanisni ma oseyud ni kelo koko e alwora margi. Otieno manyoro apisa mochung' ne chenro mag alwora e kaunti no Geoffrey Mosiria nyoto ne apedha no e kuonde dak ma Kawangware kod Kilimani. Apedha no nyo geto kanisni mitime lamo magotieno mong'ere kaka kesha e kuonde dak go kod alwora magi. Mosiria bende wacho ni nitiere jomoko mantiere kod mbi ma osebedo ka buogo jodak makwedo koko mawuok e kanisni kod kuonde tongona. Hatufai ni kesha wakati wowote, isipokuwa tu ni leo ndio tumefanya, lakini hata places of worship, they're making a lot of noise, and when you look at the number of people in the church, in the religious establishment, they are so few. Surely, do you need to make that noise to the neighbors? How will they be attracted to the gospel if you are already making them annoyed because of the high levels of noise? Most of these churches are competing. It's like they're trying to attract more members to the church by playing loud music so that it can get to their residents to be attracted to the church. But instead, it has become a public nuisance.